gik ma ginyalo timo mondo koro kik girome pala. Mano bende mana thieth ma wakonyogo ji. Erokamano. Dr. Omamo, kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod chandruok moro ma bende thothne wanenega to samoro bende kwa kawe kaka tuo, samoro bende inyalo kawe ni mano en chwech ng'ato kata mano en kaka ng'ato chal. En wach mar varicose veins. Gi dholuo wanyalo luonge nang'o? Gi dholuo varicose veins wanyalo luongo ni gin leche mag remo ma otudore kata ma obam. Gin leche ma ok oriere kaka onego bed ni giriere. Gin leche ma kelo remo, ok onego bed ni kelo remo. Omiyo waluongo gi ni varicose veins. Varicose veins. Mano etwak wa odiochieng' ma kawuono jahera mar chenro mar penj laktar. Daktari oleronwa ni gin leche mag remo ma ogajore kata ginyalo kata tudore seche moko. Samoro nyalo wuoro ni leche mabeyo kata seche ma ng'ato nitiere kod leche mabeyo e dende onego bed ni dende chalo nade. Kapo nono ni nitiere kod varicose to onego bed ni leche chal nade kata neno nade. Daktari nyalo pimonwa mana matin. Kalero kaka Nyasaye oketo kit chwech mar dhano, inyalo neno ni leche ma kata ka ng'ato ng'iyo leche ge tim neno leche en gi leche mariere mariembo magolo remo kowa e dend to tero e adundo. To varicose vein ng'enyne ni e tielo, niwach king'iyo tielo bor moingo molo adundo. Koro e kit leche mantie e tielo nitie kido ariyo. Nitie mwaluongo ni superficial kata mani malo, to nitie mani tut mani e tielo. Koro mond gitudore, mond leche ogol remo moa e pien gi kuonde moko to tero gi iye koro ka gidhi adundo, nitie gima waluongo ni valve makalo e diergi. Nyalo neno kaka picha tang'o, ma en valve achiel kuomgi. Teno makoni korka cham ineno ka mago mantiere buta kadi. Mantiere butino. Manyiso valve miwacho ni. Mano manyiso valve. Manyiso ni en ma otudogi. Ochalo tap, oyawo to loro. Sama koro pressure medore ahinya to loro. Sama pressure tin to oyawo kore ka remo wuok malo to dhi iye kata e leche ma ni e iye ahinya. Koro samoro gima timore e varicose veins ni gik mwaluongo ni valves gi kata gima waluongo ni tapni kethore, gibedo gi shida. To e dho wagunda iluongo ni incompetent, yani en gima koro ok ti kaka onego bed ni tiyo. To kosotimo kamano, koro remo kendo ok dog e iye, koro remo siko bedo gi malo. Koro kobedo gi malo, koro kotang'o ni picha mar tudruok kata mar tuomruok mar leche maneno. Obro neno e picha ka wadhi mbele. Erokamano ahinya. Iwachono ni wantiere kod kidienje ariyo mag leche. Daher mondo wayud mano maler mokalo. To thothne bende iwachono ni varicose veins yudore e tielo nikech tielo nitiere kama bor gadundo. To remo duto te nyaka kali adundo. Koro mondo mi remo ang'o e tielo ma wuoth ma dhi bi nyaka e adundo kapo nono ni leche mag remo ok dhi maber emang'no kel gini thothne tielo nikech tielo nitiere kama bor gi adundo monego bed ni otere remo. Ipimonwa kacha daktari ni wantiere kod kidienje ariyo mag leche. Leche man malo kod leche maniye. Ma bende gimotudo gi en valve mipimonwa kacha ni ochalo tap. Okipimnwa ni malo nade, en malo e wi pien, koso en malo e ang'o, kaeto ma pinygi gin pinygi kar kanye, to mage matero remo koa kanye, ma malo soe ma iye otere adundo, koso bedo nang'o. Kiyie tipimnwa tudruok no mana matin, leche man malo kod leche maniye. Erokamano, kabi keto weche mang'eny, niwach jowinjo wadwa mana winjo ni ang'o matimore. Lakini kwa chako, leche man malo gin leche magolo remo koa e pien, koa e ring'o mani malo. King'iyo kata tiend dhano, kimulo kata tiendi kata kamulo tienda, tabro yudo ni nitie ring'o e wiye. Bang' ring'o to inyalo yudo nitie mo. Asto koro ka nitie ring'o mantie kolure kanyo. Koro remo mantie malo ni mondo dhi iye, okale gima waluongo ni valve no. Kodhi e leche koro mantie iye, okalo kendo e ring'o. To e ring'o king'iyo ogwandi, kata kimulo ogwandi, ibro yudo ni ogwandi ng'ato duong' moingo tiende kata wi koke. Gimomiyo ogwandi duong' niwach nitie ring'o man kanyo matiyo ka gima en ang'o? En pump. Ma remo ochopo kanyo to ogoyo remo, koro ka remo dhi malo. Koro valves gi ema konyo remo mantie malo to donjo iye, to ma iye gi matimo pump to dhi e adundo.
Kochopo e adundo, mondo donje adundo, odonje e leche ariyo, leche ariyo madongo. Ma piny, gi dho agundo waluongo ni inferior vena cava. Mage ma apiny to donjo e adundo. To ma malo, ma e wich, ema waluongo ni superior vena cava. Emomiyo e wich ok wanyal yudo varicose veins. Niwach mond remo owuoth koa e tiendi, okawo kido mabor moloyo koa e wi nyaka e adundo. Koro emomiyo varicose veins ng'enyne ni e tielo. Erokamano. Nyawatiere kod kidienje adi mag chandruogni mar varicose veins. Koso inena kidienje achiel, to kapo nono ni intiere kode, inyalo wacho ni ochakorega gi kar kanye? Varicose veins gi wan gi kidienje ariyo. Mokwongo wan gi gimi waluongo ni spider veins, kata iluongo ni spider nevia. Spider veins gi ineno gi ng'eny gi, ineno gi e pien. Gitin kaka picha tang'onwa, en kido matin ma samoro ibro mana yudo ka leche omedore kamoro matin. Mar ariyo, koro wan gi moro mwaluongo ni varicose veins, ma koro ibro yudo ka leche omedore kendo osiko. Niwach nitie samoro ma leche nyalo bedo ni omedore lakini ok gisiki. But sama koro gimedore ma koro gisiko ma koro gidogi, eka waluongo gi ni ang'o? Ni varicose veins. To kapod gitindo tiluongo ni spider? Spider. Iluongo ni spider. Koro kata thieth kwa bro dhi neno, thieth mar spider gi mar varicose veins samoro opogore, niwach nitie moko inyalo thiedho, kata gima luongo ni outpatient, inyalo thiedho to ng'ato dhi dok dala, to nitie moro ma ng'ato nyaka ninde osuptal mondo otere pala mondo konye. Erokamano. Daktari, thothne jomage ma thoro bedo kod chandruogni mag leche mogajore, kata leche ma obam, maneno nyaka e pien del gi malo, to ok gidogi, makoro chope kidieny kata okang' mwaluongo ni varicose veins? Mokwongo joma mine wach ma varicose vein gi yudogi. Mar ariyo, joma mine mayach, niwach gimomiyo oyudo mine mayach, niwach sama miyo Nyasaye ogwedho gi nyathi, to ing'eni nyathino ni e ich, to odiyo ler maduong' mana ng'isi iluongo ni inferior vena cava cha. Koro remo monego bed ni dhi adundo ok dhi kalong'o kaka onego bed ni timang'o, kaka bed ni odhi. Koro odok piny, to kodok piny, odok kendo thago valves moko mana wacho ka, to kendo duogo kuodo leche, to kendo duogo bedo varicose veins. Mar adek, nitie joma samoro tiyo gi yedhe kata gima luongo ni contraceptives. Niwach nitie contraceptives moko ma kitiyogo to giloko kido mar leche mag remo. Koro iyudo ni varicose veins bedo. To mar ang'wen, gin joma kind dendgi dongo, kata joma luongo ni obese, joma chiemo ahinya, niwach gima timre ni ring'o mang'eny mantie dend miyo koro remo ok ring maber. To ka remo ok ring maber, iyudo ka remo kudore, to kokudore to kendo mono valves go tiyo maber, to kendo miyo leche koro kuot, to ka gisokuot kendo gimedo kethre, to varicose vein medo timore kuom tiendegi. Ipimonwa gimomiyo mine mapek thoro bedo kod varicose veins, ipimonwa gimomiyo mine matiyo kod yedhe mag komo nyuol thoro bedo kod varicose veins, kati wacho ni ng'ala mamalo mar joma thoro bedo kode en joma mine. Nikech kaka joma mine odak, gik ma joma mine tiyo godo kaka yedhe mag komo nyuol gi, koso kaka ochwe dend joma mine bende? Kaka ochwe dend joma mine, niwach mine nigi gimolongo ni hormones kata kido mag estrogen, progesterone, to mago samoro mine moko makomedore, to mago nyalo miyo lechego ok timang'o, ok bed maber. To moro kendo mang'e ni ji mang'eny bende sani timo thoth jowa, ni joma siko bet ahinya e ofis ma ok tim exercise. Iyudo ka ng'ato bet e ofis ahinya, ok ochung' kata ok oringi, en tije en bet e ofis chakre okinyi nyaka godhiambo, kendo remo ok ring maber. Ka remo kendo ok ring maber, kokudore, ka kendo omiyo valves go ok ti, to kendo omiyo leche go medore, kendo mago joma kendo nyalo timang'o, nyalo yudo varicose veins. Daktari, tuoni kata chandruogni bende onyalo rocho ngima ng'ato, kata gi dhowegi wanyalo penjo ni bende en dangerous?
Nitie gik ma varicose vein nyalo timo. Mokwongo en ni onyalo loko kido mar neno mar dhano, kata gima waluongo ni disfiguring kata cosmetic. Oketho kaka tiendi chal. In jaber ma tiende chal inyalo bedo model, kichako bedo gi varicose veins tineno ka tiendi koro ok ber, nitie kod leche. Ni kod leche. Koro kata kiwicho mo to koro ok nen. Mar ariyo en kelo rem. Gilit. Olit. Gimomiyo olit en ni wach remo kok ringi to remo kudore. Koro tuo chako bedo matin tin, ringo chako tho e tiendi, kata iyudo ka koro tiendi ok iwinj rem, chako winjo rem ok ni iwinj chon. Mar adek onyalo kelo en manyalo miyo kata tho en gima iluongo ni onyalo bedo gi clots. Kata remo kudore ma koro dhi nyaka e obo, to kodhi obo to dino obo, kata odhi e adundo to dino adundo, to koro ng'ato ok nyal timang'o, ng'ato nyalo kata tho kuom wachno. Koro en gima wasiko wang'iso ji mondo ne ka gin go mondo one daktari mondo wayud kaka thieth itimang'o, inyalo chiw mondo giyud ngima maber. Varicose veins gin leche mogajore kata leche ma samoro nyalo bedo notudore, to ok ni gigajore agaja kamano, gigajore minyalo neno nyaka e pien del. Daktari opimonwa kacha ni githoro ng'eny e lwedo kaachiel koda ka tielo. Daktari opimonwa kacha jogo mantiere ong'ala mamalo kata kidieny mamalo mar gamo tuoni. Daktari dwa ni aduoki chien mana matin. Ipimonwa kacha ni risk kata chandruok monyalo kelonwa maduong' mokalo en nikech remo ok ring maber, samoro remo nyalo poto. Kaito remo ni kopoto to nyalo dhi madhi nyaka e adundo, ma bende nyalo miyo ng'ato buok mar adundo ma ng'ato nyalo kata wito ngimane. Kaito ipimonwa kacha bende ni seche ma remo ok ring maber kata e tielo kata e ogwalo kaka ni pimocha, to kuonde kata kidienje mag tielo chako tho. Nikech remo ok donj kanyo maber, tiende ni madini ok chop kanyo, kendo oxygen kachiel kod gima opogore opogore ok chop kanyo maber. Nyalo chopo kama koro ng'ato ing'ado kata tiende ne amputation kod gik makamago, koso nitiere kama koro nyalo kelo top ma koro en adhola ma en tiende ng'ani top nikech remo ok chopie, koso en top mana ma wanyalo wuotho godo, wanyalo dak godo. Gima timore Ruth ni gini nigi kindege, to en gima medore kisiko omedore koka oyudo thieth mokalo. To ka ochako samoro gi guonyo, winja ka gima en gi kuma guonyi to onge gimoro matimre e pien. Kosiko medore to odhi to bedo adhola. To gima timre ga adhola kata samoro ka ng'ato hinyore, ting'e ni remo kihinyori to pien chango gi iye ka wuok oko. To samoro ni wach koro onge remo machopo kanyo, ni wach remo mabiro en remo mopoto, en remo kaka iwacho ni ok oting' madini, ok oting' oxygen. Koro onge kaka ochango kanyo. To onge kaka kanyo be chango. Koro siko bedo mana adhola ma siko medore. Tibro waneno jowa mang'eny mabiro gi varicose vein gin gi adhola ma osiko, adhola ma ok changi. Waluongo gi ni chronic venous ulcer. Mar adek ni ka adhola no siko medore, to osiko ma kata kitimo ne dressing to oko, kata kitemo luoke, kata kitemo yueye, kata kitemo ume, to ko umre ni wach ok onyal chango mayot kaka adhondni moko. Chopo kama koro tielo no ok nyal tiyo kaka onego bed ni tiyo, to kendo koro watimang'o, wadhi to wagole amputation. But gi lony mosobiro sani, ng'eny gi ok wadhi kodgi kamano kwa yudo gi ka gin chon, kata kwa yudo gi ka gibiro irwa kapok gihinyore ahinya. Wayudo kaka wanyalo loso, wanyalo miyo gi thieth mondo tielo ochak yudo remo maber, mondo adhola no ochangi, mondo varicose veins go rumi. Ka gisorumo to koro watimo gimiluongo ni grafting. Wadhi wakawo ring'o kamoro to waumo go kanyo, to koro changa maber kaka onego bed ni adhondi moko chango e dend dhano ma onge varicose veins. Erokamano ahinya. En Dr. Mama Studio, chenro penj laktar wang'yo varicose veins. Ma bende gin adhola
making'iyo to gichal mogajore kata mabet otudore matin to gin minyalo neno kata giwangi king'iyo tiendeni kata king'iyo lweteni. Daktari wacho kacha ni obiro chako mana matin ka gimoro maili kaito seche miseguonye imedo guonye to nyalo bedo adhola ma ok changa kata matin. Wakaw yweyo kwa duogo to wadhi nyime gi kama daktari owe godo no weche mag varicose veins kokale e tipo mari mar Ramogi. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Help! Over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Babi timona mabera ero Yesu, timona mabera pakoga nyingi, timona mabera tingo imalo. Nyikwa Ramogi, iluonga ni Jalimbe Evelyn Kefas. Akaw thuolo ni mar koyonu hawi maber e Christmas kendo Nyasaye mondo ritu ka utimo celebration, Ruoth mondo ritu kendo bed gi celebration mar mor mogundho. Amen. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo e Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Inyalo neno ka gima gin leche ma ogajore e ugwandi kata e lweteni. Inyalo neno ka gin leche ma samoro ok gidogi gin gisik gikuta to gidonga kanyo. Daktari oleronwa kacha ni kapono noni ok ngima maber to nyalo kelo ni chandruok. Daktari ni pimonwa kacha ni thothne gin adhola mok changi. Wathoroga bedo kod chandruogni kuom kata gi jogo mantiere kod tuo mar sukari kata diabetes mabende iyudo ni samoro ng'ato ntiere kod adhola mok chang kod gik makamago. Tudna kata mulna jogo mantiere kod tuo mar diabetes kapono ni gichagiriwo kod varicose veins. Erokamano Ruoth. Kuom tuo mar diabetes kata gima waluongo ni diabetic foot kata diabetic ulcer opogore ahinya gi varicose veins. Niwach gima kelo tuo mar diabetes gi gima kelo varicose veins gin gik moko ariyo mopogore. Diabetes wayudo ni en tuo mar sukari momedre dend kata momedre remo. Gima sukari timo, sukari miyo leche matindo kabisa e tielo kata mwaluongo ni capillaries yudo tuo niwach sukari ema miyo del tiyo kaka onego bed ni tiyo. To kiseyudo ni mano otimore to gima kendo timre ni joma nigi sukari ma ok ong'i maber kata ma sukari ma ok okete thieth maber, iyudo ka oxygen ok chope tielo cha maber. Kata ka leche gi ber, gino ok ochuno nyaka leche gi bedo maricho. Jo diabetes ng'eny gi leche gi iyudo ka ni leche gi becho. But iyudo ni niwach tuo ma sukari mo othiro leche ma tindo, remo ok chope tielo. Iyudo ni jo sukari yudo adhondni mayot kabisa moloyo jok moko. Niwach onge samoro rem ok iwinji. Niwach kaka onego bed ni giwinjo rem okethore niwach sukari.
Koro ibo yudo ni adhondni mag sukari opogore gi adhondni mag varicose veins. Mag sukari ibo yudo ni nitie e kok tielo maduong', ibo yudo ni nitie e tiendi gi kuminyone tiendi, to mag varicose veins tiyudo ni gine malo ewi kata ankle joint, kata tiendi, dier tiendi. Mo diabetics foot to ng'eny gi niang'o e tielo kumiwuothogo kata gi kok tiendi. Koro mano nitie pogruok ariyo kind diabetic foot gi varicose veins. Kata thieth wathiedho gi mopogore. Nikech gipogore gi tuoche mopogore. Daktari nipimonwa kata ni chandruogni en chandruok mabiro kotenore kod valve ma ok ti maber, matudo leche man malo kod leche manie momiyo remo ok nyal dhi e dundo mowinjore. Ang'o manyalo kelo chandruogni mar varicose veins ni? Isenyisowa gima en, to ang'o mathoro kele? Kaka naso wacho, ka en tuo ma kosochako to kong'i maber to siko medore ameda, niwach valves go ok gionge spare part, kata gionge kaka iloko gi manyien mondo gilosre manyien kaka gin tieno, kaka gin kata abiriyo kata aboro e tielo, mane kaka gin. Koro ka ariyo kata adek kosochako kethore, tiyudo ni shida chako bedo abeda koa kata e chongi karidore nyaka e tiendi, to ochako kendo e tiendi koidho malo nyaka e chongi. Koro ng'enyne to kaka naso wacho, joma ok tim exercise kata joma dendgi dongo, joma bet ahinya, koro ineno ni remo kendo ok idhi, niwach iparo wach mana wacho ni pump cha. Ka pump cha ok ti maber, iyudo ka valves go chako kethore. To moro kendo ma naweyo wacho, madwaro wacho ni kendo joma mine kendo ohero gimiluongo ni high heels. Wuoche moting'ore gi malo. Niwach kiting'o wuoche gi malo, tiyudo ni kata an pok arwako wuochego. But iyudo ni pump mar tielo ok ti maber. Niwach tiendi oting'ore malo, to tiendi onego bed ni dhi kamae mondo pump oti. Koro isiko yudo ka tiendi ni mana malo. Isike ging'awe malo. Koro king'awe gi malo kamano to remo kendo kaka nawacho cha, remo kendo kudore, to kendo bedo gi ang'o? Gi varicose veins. Koro kata kirwako wuoche mamalo iluongo ni high heels, so samoro dwaro igonyogi tirwako opato ti inyono mondo pumps oti maber. Ma en ochalo pump mane tielo, daktari olero kata ni nyaka oti maber mondo mi remo oringe dende maber. To wacho ni gigi kokethore to mondo mi lok gi kata mondo mi los gi nyalo bedo matek mokalo. Kata kamano nitiere kaka inyalo chak geng'o gigi chon, mana kaka daktari olero nwano. Achiel kuom yore monge koni wanyalo chako geng'o gigo en timo exercise kata jako del, kiki bed ahinya seche mibet ahinya to kata remo bedo ok ringe del maber, ka achiel kod achiel ariyo adek ma daktari olero nwa mabende podwa momulo kapok watieko chenro ni. Daktari, e seche ma ineno ranyisi, to ranyisi ma ibro nene anena ka koro gisebaore e pien dendi, leche gi ogajore tiendi ka, koso nitiere ranyisi moko mibro winjo kapok ochopo mondo mi koro iwach ni oyo maten varicose veins? Ng'enyne jotuo mwaneno to biro ga koso bedo gi leche madongo mogajore. Nitie joma biro ka ng'isi ni awinjo ka nitie kuma kamulo tasika gunyo tienda. Mago joma biro chon, wanyalo konyogi. To ng'enyne ahinya wayudo gi joma biro gi leche ma samoro pien osolokre, kido pien osolokre. Ka in ng'ama lando tiyudo ka kuma varicose veins nitie to pien koro rateng'. Koro mano nyalo chako wacho ni mano kata kapok adhuol obiro kata ochako olosore, to ng'e ni kanyo nitie chandruok mantie. Mar ariyo, nitie joma biro to giyudo ka tielo pek. Ong'isi ni tienda pek, daktari tienda pek, to kata ka temo ting'o tienda to winjo ka tielo moro ni korka cham pek moringo korka chwich. Koro mano bende nyalo ng'isowa ni en varicose veins. Koro mago nitie test ma wanyalo timo mabro lero mondo wane ni be en varicose veins koso nyalo bedo tuo moro mopogore. Mar ariyo to kata mana so wacho en rem. Samoro gotiene winjo ka tiendi ni rami, to gimomiyo rami onge niwach ionge adhola, ionge kata kumoro ma ng'ato tuomie, onge kuma ituome tiendi, to in winja rem moro man gi mabor. Mano bende wanyalo wacho ni varicose veins. Mano orami gi kar kanyo, orami gi omo tiendi, bath tiendi, ng'eny en ga bath tiendi koni, kata samoro rami gi toka tiendi.
niwach iparo kana wacho toka tiendi kone pump nitie toka tiendi kone Daktari, tudruok mane mantiere kind rem kata lit mar tielo manyalo bedo e ugwandi gi iye kata gi oko kata gi tok tiendi kod muscle pull bende gitudore koso gina gik moko mopogore ma onge kama gitudore go kata matin? Mago mopogore niwach muscle pull hie en mana mar muscle en wuon kata ring en wuon. Gima timo muscle pull ni samoro ok in ng'amo ng'iyo timo exercise to kidwaro iwuok samoro idhi wuotho mang'eny koro muscle recover kata sama odok kuma onego bedie to otimo ochalgi mayuare koro bedo gi gimiluongo ni stretch kata pull but no pogre ahinya gi varicose veins. Chendo en penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Mame studio kendo ng'iyonwa kendo fononwa tuo mar varicose veins. Oleronwa kacha ni tap gi kata valve gi kokethore to onge spare. Tiende ni nyaka rit gi maber. To osenyisowa gigo makineno kata makiwinjo tinyalo chich ni nyaka bedie ni intiere kod varicose veins. Kapono no daktari ni jatuo oneno chandruoge gi kata ranyisi gi to waringa biro iri. Ere kaka diagnose, ere kaka ifwenyo kata test mitimo mondo mi ifwenyi ni mate nikech nitiere tuoche mang'eny ma bende dwa biro kamano kaka ni pimonwa cha. Itime nang'o? Mokwongo ka jatuo biro irwa, mokwongo wakawo ga gimiluongo ni history kata wang'iyo chenro ma kaka tuo obedo. Mano e gima ji mang'eny ok ong'eyo, lakini momiyo bende onego bed ni dhi neno daktari ni wuon. Niwach daktari dwa lero ni ochako nadi, nochako karang'o, en ang'o motime. Kaka nosolero ni diabetic, matimo ja diabetes, gima timo ng'ama nigi varicose vein, en gik mariyo mopogore. Ka bro penjo, to abro penjo nitie yedhe mitiyogo, kidoni mar wuotho chal nadi, kidoni mar tiyo chal nadi, to be irwako high heels, be itiyo gi yedhe mag commonweal contraceptives. Ka en ng'ama miyo ma yach, to otimo exercise machal nadi kata onindo gi bathe, niwach wang'iso gi ng'eny gi mondo ging'e gi bathgi mondo koro remo kik timang'o kik kudre gotieno kata sama gi yweyo. Bang' mano to kwasokawo chenro no to wabro pimi gi ng'icho kata gima waluongo ni physical exam. Wabro pimi gi ng'icho. Nitie kido mang'eny mwanyalo timo gi tiendi, mwanyalo ng'iyo, wanyalo mulo mondo wawinj ka nitie kuonde moko mantie rem, wanyalo ng'iyo mondo wane ni to be lech man malo gi ma piny chal nade. Nitie test moko mwatimo kwa diyo tiendi mondo wane ni be remo timang'o, be remo ringo. Wanyalo diyo valves, nitie kanda kuonde mo wadiyo, to wadiyo valves go madinore. Kwa gisodinore to waneno ka remo medore gi malo, to ka gimedore gi malo to wang'e ni gitiyo. Ko gimedore gi malo to wang'e ni ang'o, ni valves go ok ti. Bang' mano to wanyalo timo gima waluongo ni diagnostic kata pim. To pim ni wanyalo timo pim di ng'wen tinde. Mokwongo ma watimo ma inyalo tim osiptal, ng'eny osiptende mwango, en gima waluongo ni Doppler ultrasound kata Doppler duplex. Doppler ultrasound en kuma wakawo picha to wakete tiendi to wang'iyo mos kaka veins go chal. Niwach Doppler no tije en mano, en ng'iyo leche go kaka chal. Kaka wabro ng'iyo, wabro pimonwa ni to bende leche ma malo, leche ma diere kata molongo ni perforators man gi valves gi leche ma iye, be remo ringo maber. Ka remo ringo maber tibro neno ka kala rangi maratong' ringo maber, ochal ka gima ineno ka remo ringo. To kineno ko rach tibo yudo ka ok oring maber. To mar ariyo, bang' timo Doppler no wanyalo timo gima jo wagunda luongo ni venography. Venography ni en ni wakawo gima chal ka dye to wachuoyo e leche, to kwasochuo leche to wago picha to waneno kaka oringo. Kasoneno kaka oringo ti wanyalo neno ni oringo maber kata ok oring maber. To ka en tuo ma omedore samoro ma idwa ni ong'i samoro, kata en tuo momedore ma iparo ni samoro kaka ni wacho diabetic no, to ok wan gi adiera ka en diabetes kata en varicose vein. To nitie gima iluongo ni CT angiography kata CT angiogram wanyalo timo. No samoro ok en mana leche kende kata gima waluongo ni arteries matero remo e tielo
ema nyalo bedo gi shida. Ka paro ne jo neno wani varicose veins gin leche magolo remo koa piny katero e adundo. Samoro nyalo bedo gi shida gi leche magolo remo koa adundo katero e tielo. Mano bentie pogruok kode varicose veins. Ipimonwa achiel kuom yore ma ipime godo ni daktari ni samoro nyalo chuo dai. Kae to ringo. Ageno ni dai ni ok nyal kelo ne ng'ato chandruok moro amora nikech gini ukete kama remo ringe. Onyalo dhi mochop nyaka adundo. Dai ni gima timo ni kwa chuoe to nitie kuma geng'o mondo kik okal. Wadwa mana ni wago picha kuma waparo ni nitie chandruok. Ten dai ma en dai mar pi kata giluongo ni water contrast. To kwasogoe to en gima kosodonje del to okalo e leche to odonje pi, odonje e ring'o to olal. To lakini samoro nitie joma onyalo hinyo. Nitie joma onyalo hinyo, nitie ndiko moso wacho nitie joma oso hinyo. Koro kanyalo wacho ni kibiro kata nino kobi samoro nitie in gi gimiluongo ni allergy kata nitie gik mintiyo gago kineno kata e ngozi ni to komulo to ketho, samoro wanyalo wacho ni mano to kotim ni venography. To ng'eny ji to watimo negi venography. Ero kamana ahinya. Daktari pod wantiere mana kama ne wantiere cha. Adwa ni mondo mi wachak wadoga ne chien matin nipimonwa kacha ni thoth ne joma mine mapek bende bedoga kode nikech adwa ni wadonje thieth. To kapok wadonje thieth daher mondo mi wawinje matut joma mine matiyo kode yedhe makomo nyuol wadendo kacha ni contraceptives isipimonwa gima timore kae to mine mapek ni wacho ni bentiere kod thuolo mamalo mar bedo kode. Seche ma ng'ama miyo pek tinde nitiere kod nyathi e dende. Bet mar nyathi e dende ni tudruok mane manitiere kod valves mane wawacho ka momiyo samoro koro remo nyalo bedo kod chandruok mondo mi oidh malo maber. Gima timre gi mine mayach kata mapek ruth en ni mine mayach ka nyathi ntie e ich kata ka komedore to kata nyalo wacho ni nitie ler maduong' miluongo ni inferior vena cava. Inferior vena cava en ler maduong' ma ting'o remo koa e tielo te katero e adundo. Koro king'iyo kaka kido chal, nyathi dhi to diyo inferior vena cava. Kako medo bedo mapek e ich. Kako medo bedo mapek e ich. Koso bedo mapek e ich, ang'o matimore? Ineno ka remo koro ok chope adundo maber. To ing'eni remo chal ka pi. Ochala ka pi ka keto pipe, tidino pipe. Gima timore ni pipe, ang'o matimore? Ichako yudo ka pi chako dok poko. Kata dok chien kumoae. Koro mane gima timore gi remo, wachako yudo gima waluongo gi sungu ni backflow. Koro koso dok chien kata kodok kumoko ae kata okokal kaka onego bed ni okalo, kendo remo chako kudore. To kaka naso wacho ni valves gin valve madhi one way. Ka giwuok leche mani malo gidhi e leche ma iye. Ogieu leche mani iye ka giduogo e leche malo. Gimana one way. Koro ka remo okudore e leche ma iye koro remo ok okudore e leche ma oko. Leche ma iye. Ang'o matimore e valves gichako bedo gi gimiluongo ni pressure. Tasto gibedo gi fail kata ti kaka onego giti. Koro giduogo giyawre. Koro remo chako wuok e leche ma iye ka duogo oko to nego beni giwuok oko ka gidonje ma iye. To ka giseduogo ma oko to kendo koro gichako gudore. Ka gisogudore to koro gibam kata gichako bedo varicose veins. Mane momiyo pogruok nitie kind joma mine ma yach gi jok moko ma ok yach. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Mamo e studio wang'iyo varicose veins. Opimonwa kacha gigo makiwinjo kata kineno tinyalo chich kata inyalo paro ni nitiere kodgi. Kata wach maduong' bendo lero ni dhi ka laktar. Nitiere kidienje 4 magi ng'iyo godo kendo gipimo godo mondo mi gibed gadiera ni maa en varicose veins. Wakawuoyo mana matin nono ka waduogo wadwa ni mondo wang'e ni thieth mar chandruok to thieth chal nade. Seche ma yudo thieth onego bed ni timo ang'o. Kapo nono thiedhe onyalo duogo koso omiyo kisudi nikech weche gi pod ng'eny to daher mondo mi winjgi. Tamakuru wachopo sikuku wang'isi mana ni Merry Christmas. Kabene wacho ni hell gino mwana. Nuanga ni Lynn
Ramogi nyar nyakach. Nyakwa Ramogi Juang, wang ni pek, mailiet, iga manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar morgilo, motimo kachieng. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower muero kaka Javan Makajudo, Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel. Biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko iga kaka dwarore. Presenters mause bedo godo chakre higa, to sani wani giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Co-Local Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, Toko DJ Toma, chakre sangwenu tieno, kik bai katamati. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 41/416. Shabiki.com. Seneto keto tenge tich abich jumani mar golo duoko margi ewi bura mar thicho oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Tuna shida, tuna mtoto tumepoteza kule ng'ambo, nasikia kuna mtu mwingine amekufa, na hata sasa kuna watu zaidi ya 20 katika hiyo hospitali. Jiario wito ngimagi kama moko maloya par yudo thieth e gwenge mag Ruiru kaluwore kod muoch tuo nyaldiema. So this social connection policy, we are trying to find a way where we can subsidize the connection fee for people in these low-income areas. Kembe keyo pia beach mapacho ka winjore mar duoko chien nengo mar tudo pi ne jodak mayuto gene piny. Machiegni kendo penj Laktar, wantiere kod Dr. Mamo e studio mabende olonya inya e weche mag bero, to kata kamano entiere kod lony mang'eny kotenore kod ngima kachiel kod dend dhano. Daktari, kane pok wakawo yueyo ne wang'eyo kacha yore ma valve ni nyalo kethore godo, to gimomiyo nyalo kethore ipimonwa mine mapek, mine matiyo kod yedhe mag hormonal contraceptives, jogo mok tim exercises, kachiel kod jogo marwako wuoche mong'awore mamalo kuom thuolo mang'eny kachiel kod seche mang'eny. Ipimonwa bende nyaka kaka ng'ato nyalo biro mi timne pim ming'ini ma ato en kata ma tok en. Seche miseyudo ni en daktari, thieth mar gini chalo nade? Nikech ni wacho ni onyalo kata ketho chiani, atok mano kende, remo nyalo kudore machop kamoro makoro remo mokudore dhi nyaka adundo makel chandruok, tok mano kende nitiere gik mang'eny monyalo kelo. Koro ruthero kamano wane thieth e wach thieth ka, kendo wachako gi gik minyalo tim kata sama yudo jatuo. Ka yudo jatuo mabiro kata man gi spider, gimano waluongo ni spider veins, magin mapod tindo tindo. To en ng'ama wanyalo wuoyo e wach wanyalo wuoyo e wach wuotho kata exercise, wanyalo wuoyo e wach spider veins go nyalo neno kumochake, wanyalo wuoyo e wach wuotho, wanyalo wuoyo e wach apani ler na picha ni mondi daktari, nikech aneno ka entiere kod ote mang'eny madaher mondo mi johera mar chenro mar Laktar oyudi, kaito wadhi nyime kod mani wacho nwacha. Kwa chako gi picha matie machiegni kodi, mano gin leche kata gin ler maber ma kawaida. Kwa dhi mar ariyo, temo wadonje kumiluongo ni spider veins kata gimano luongo ni spider nevia. Mae makoro stage mokwongo chako, ichako neno ka nitie kido kata lokruok e pien, tinyano ka leche go chako neno. Mar adek emwaluongo ni varicose veins. Ineno ka koro gimedore, kendo gimedore, koro inyalo neno ni gisiko, kendo inyalo neno gi e tielo, inyalo neno gi ka gidhi nyaka ogwalo, gidhi kata nyaka gimalo.
Koro kidhi mar adek mantie machiegni koda ni tineno ni koro oloko nyaka kido mar pien. Koro ineno ka pien chako bedo marateng', ineno ka pien koro chako lokore, chako bedo kata matek moingo kaka nyocha entie. Tineno ka koro gimedore ma osiko kendo gi kuot moro matin. To koro picha mantie machiegni koda ni koro iyudo ni koro obedo gadhola kata gima luongo ni venous ulcer. Koro ng'eny jowa masoneno kata mabiro e thieth wanayudo gi ka gichako gi varicose veins kata gi venous ulcer. Ng'eny gi iyudo ka ng'ato ok nodhi e daktari kapod en e spider veins. Koro kwadhi e thieth kaka nwawacho kwasong'iyo picha kama e spider veins ka ng'ato biro to kaka nowacho ni chenro cha wabro kawo en ang'o mitimo kata en ang'o minyalo timo mondo atim ang'o mondo akony. Ka en gima wanyalo konyo gi kido ma dhano, obed exercise, wuotho, obed loko kido mar bet ahinya e office, obed kido mar rwako wuoche moting'ore malo maluongo ni high heels, obed kido mar duoko kilo piny kata maluongo ni obesity, wanyalo timo iluongo ni modification. Lakini ng'eny gi ka nyalo ng'iso kendo jowa kata jonenowa ni ka ng'ato osechako bedo gi chandruogni to valves ka osechako kethore. Koro ng'eny gi kata kwasomiyogi nitie nyaka yedhe mwachiwo mwanyalo miyo mar duoko rem piny, mar duoko kuot piny, but ng'enyne tinde wachako wuoyo gi jowa mabiro ni nitie thieth michiwo sani manyalo konyo wachni mok idhi e pala. Chon mondo nidhi e pala ne nyaka idhi ichop varicose veins kata idhi e venous ulcer. Tinde kata gi spider veins inyalo chopo michak yudo thieth mwadhi lero kwa dhi mbele. Koro varicose veins kochopo kendo chenro ma opimo no idog kilo piny, team exercise, jack dendi, chal dendi, mine mar tiyo gi koda sebjo wanyalo loko gi tigi moko ma ok lok kido mar del kamano. Joma koro chopo lokruok mar pien gi adhonde, mago to joma koro wabedo kod gi ndalo mang'eny. Gima wanyalo kachako gi thieth mokwongo kaso wuoyo kodgi, nitie gima waluongo ni pressure stockings kata socks. Iyudo ka ng'ato rwako socks madiyo tielo. Ng'enyne waketo gi mondo girwake to gigonye gotieno madiyo tielo. Ruth gima socks ni timo ni socks ni tiyo ka pump moro mane wawacho ni okethore cha. Koro iyudo ka socks no diyo tielo, koro remo mantie gi malo dhi e iye to socks no diyo to tero e adundo. Koro socks no wamiyo ji chakre spider veins nyaka e venous ulcer. En kata kiskoso teri e surgery pod wanyalo ng'isi ni pod timang'o. Pod irwake arwaka. Mar ariyo wanyalo ng'isi ni gotieno sama inindo tem keto tiendi malo matin kamoting'ore mondo ochope king'iye to chopo gi kuma adundo ni otimang'o nitie. Niwach gima timre ni kiting'o tiendi malo kamano to remo mane nitie malo ridore piny to dhi to chako dhi adundo mayot moloyo mondo itet tiendi piny. To mar adek kaka nawacho nitie yedhe mwachiwo. Nitie yedhe mwachiwo ma temo yawo valves go kata temo konyo mondo pump no ti maber. Mano kido makoro okidhi e pala. To spider gi nitie gima wanyalo timo tinde e lony ma kata osobiro kata Kisumu, en Nairobi, en osuptandewa man Kenya ka ma waluongo ni sclerotherapy. Nitie picha nitie ma sclerotherapy kwanyalo dhi mbele. Seche ma utang'onwa picha no daktari, kapok wowil gi wach socks mani wacho ni irwako cha, ipimonwa maber ni socks ni thothne irwake mana seche mag odiechieng' tinyiso jatuo mondo mi ogole seche mag otieno. To ni leronwa kacha maber ni otiyo kaka pump mane okethore cha. Koro seche migole gotieno ni ang'o matimore kata ang'o momiyo igole otieno, ang'o momiyo ok rwake arwaka throughout nikech donge remo to nego bed ni ringo seche duto te e del. Gimomiyo waketo ni irwake godiochieng' niwach godiochieng' e sama iwuothe. Ok ija pitipiti.
piti piti basa moro kiwacho ja piti piti to wanyalo joni rwage gotieno to koro kido ma wang'eny joma mang'eny gitiyo gi jo piti piti gitiyo chakre nyaka godhiambo to gidhi dala yweyo sama idhi yweyo no kiyudo ka tiendi no samoro pek pump no sotia ahinya koro idwa ni timang'o oywe to sama oyweyo no ema wang'ise ni timang'o ititiengi malo mondo remo modong' ma ok no odi gi sok mondo koro ridre no wuon mondo oduoge adundo kone inyalo bet ka iting'o tiendi gi malo koso seche minindo kende emibro nindo mikete makoro tiendi oting'ore gi malo ikawo mana pilo ka gin joma wawuoyo go wang'iso gi ni ikawo ga mana pilo moro motegno aneno ka ditango na pichni moko ka ikawo mana pilo tikete tiendi to koro pilo no miyo koro remo ridore neno kaka oting'o tielo lakini mano ok onego bed ni iting'e kamano niwach mano ibro ol ahinya dwaro ni ikete mana e tok tiendi matin mondo wikoki obed e wi pilo mana matin niwach kiting'e kamae tibro yudo ka iol ahinya kato kosore mo bebo the excess boduogo excess ng'eny ji ok bitimo kamae kata kinyiso gi dak 10 giwacho ni daktari an kabiro kano mano tich matek ero kama na nya daktari chenen Penj Laktar wang'io varicose veins ma bende nyalo kelo chandruoge ma opogore wachope kidieny mar thieth kama daktari owacho ni nitiere thieth dhi kod okang' ma intiere kaponono ni pod en spider thieth dhi pogore ko ponono ni osechopo e varicose veins daktari podani socks ni mana matin en socks motwang' gi usi koso en socks molos gang'o momiyo nyaka ng'adhi ka Laktar ma mondo miago nikech ng'eni kiwacho ni socks ka otamo dhi taka meka tarwaka to daktari ni wacho na rwak socks iluonge ni pressure stocking ochal tights mag mine but koro en gi oride koro ino kaka kata nyathi nitie tights ma samoro rwako to ok en mano en macha kidhi to en gi pressure kirwake ni wuon tiyudo kodiyo tiendi koro en olose mondo sama iwuotho to otiyo ka pump moro mane otimang'o mane ok ti maber cha koro ok en mana socks en socks ma iluongo ni pressure stocking en gi pressure ma on modiyo tielo maber iluongo ni pressure stocking wadhi nyime weche mag thietha kidieny ma koro chopo ni nyaka ng'ato koro dhi e pala kata surgery nikech ni wacho ni ma bende en achiel kuom thieth mulwa kanyo matin nono mokwongo kwa dhi e spider veins ma wach ni wawuok e kido mong'ere to koro wadhi moro ma spider veins to iyudo ni spider veins gi gima nowacho ni nitie gima iluongo ni sclerotherapy mwanyalo tiyogo sclerotherapy gima nitie sindan mwakawo gi dye ok dye mano tiyo mar timo ng'iyo cha en dye mopogore koro dye gi mwachwoyo e ler matindo gi to gidhi to ginego ler go to ka gisonego ler to ler no ruma kamano niwach kido ma Nyasaye olosowa ni dhano nyalo loso ler moro manyien kata gima waluongo ni collateral e tiendi nitie leche mang'eny koro man gi shida gi wanyalo chwoyo yath to yadhno timang'o tieko gi mondo kik gibed gi shida mamedore mondo gibed varicose veins koro ng'enyne mane mwathiedho go spider veins to koro kwa dhi e varicose veins bende pod wanyalo tiyo gi sclerotherapy to lakini mano koro itiyo gi dye kata itiyo gi yath mang'eny kabisa koro varicose veins nitie kedo adek kendo wanyalo thiedho gigo mokwongo wanyalo timo gimiluongo ni stripping stripping no en ni wagolo ler maduong' achiel ng'enyne waluongo ni superficial saphenous vein en oa malo e chieki nyaka e tiendi koro nitie pipe masoe e tiende wasoe mos to wabiro to waywaye to wagole mondo kik othagi en gi shida niwach okelo rem to onyalo kelo infection inyalo yudo ka kute mag bakteria odonje ibede e osiptal ndalo mang'eny to kendo ihinyori moro kendo wanyalo tweyo gi usi ler ka ler ma malo theko to wang'olo gi kuonde matindo to watweyo gi usi mondo koro kik remo kal koro ka remo ok kal kuom ndalo mang'eny ibiro yudo ka ler mok ti en otho en owuon waluongo ni ligation kata itwech
itwa gi odwa chalo timo ligation something like that. But koro en etielo kata en ler. To ma osobiro sani manyien en gimiluongo ni endovascular ablation. Endovascular ablation ni en ni watiyo gi gimiluongo ni laser. Laser en mach ma en wuon ok inyal ng'eyo en mach machal nadi. Niwach en mach matin to lakini en gi liet. Koro wakete e ler man malo ni to wang'e nyaka piny. Koro kwaso wang'o gimowang' en gima tho. Kwaso wang'e kamano to dhi to timang'o to rumo. En ng'enyne ober niwach kidhi e osiptal okinyi tiwuok godhiambo. Stripling to kidhi gi ligation to kidhi so ng'enyne nyaka ininde osiptal nyaka daktari kendo bi mondo neni to samoro rem nyalo bedo, samoro ineno ka oketho ngozi niwach kuma wakalo jok moko stripping niwach en gimi ywayo en ler mi ywayo ywayo daktari gi kama wantiere no mulna complications mag thieth nikech kaka ipimo gi en nego ler en ywayo ler oko en wang'o ler gi lesa gi tweyo ler mondo kosetwe to koro remo ok kale kato gikone odhi tho. Bende thieth nyalo kelo complications? Thieth nyalo kelo complications. Wachak gi mar chuoyo yath. Mano wacho mar spider. Nitie joma kichuoyo gi yath to gibedo gi allergy. Kat kotimre kamano tiyudo ni koro ler kar mondo oneg mana ler kende to owang'o nyaka pien. Niwach oken yath, oken pi. En yath ma olosi to ka yedhe moro amora. Bed panadol, bed ang'o. Nitie joma komuonyo panadol to yudo ka panadol hinyo. Koro nitie jok moko ma kichuoyo to gibedo gi local allergy, to gibedo gi rem, to gibedo gi kata gi ngosi ma olokore. Kwa dhi e stripling, ma aneno ka samoro wawuoke but pod watimo, stripling no okelo rem. Seche mi ywa ler ni daktari ochuoyi yadh nindo in e theater nyaka wateri e theater wachuoyi yadh nindo waketi nindi okibi winjo rem sama watime, lakini sama iwuok niwach en gima okalo e del ibiro winjo rem. Inyalo bedo gi remo mang'eny molal kata gimoluongo ni hemorrhage. Niwach sama itimo kamano surgery samoro ok odhi kare, odonje ler moro maduong' kata mang'o ma remo chwer mang'eny. Onyalo bedo ni remo mochwerno ogudore kata gimoluongo ni hematoma. Kogudore tiyudo ni kendo mondo iwuog e osiptal chon bet tek niwach iyudo ni nyaka wagol hematoma no mondo nitie. But mogik stripling no siko ketho pien. Niwach ibiro neno ng'at ma oywa lerne tiyudo ka pien mantie malo no oyudo kokethore matin. To kwa dhi e ligation gima timo marusi kisotweyo en itweye to kendo igole, kisotweye ti igole e del to kigole kamano kendo gima nawacho cha ng'ato remo nyalo chwer mang'eny kata remo nyalo kudore e surgery no kato pien del bende to kendo en gi rem. Lesa to rem nyalo bedo sama ichako kata sama itimo surgery. To koso tim surgery ng'enyne to rem onge. Lakini donge en gima weng'o, koro inyalo yudo ni samoro komedre ahinya to wang'o pien, ma pien owang're matin. Lakini ng'enyne en thieth ma ok her bedo gi complications mang'eny, ok her bedo gi chandruok kuom jotuo ma itimone gi laser. Itime mang'eny ahinya sani. Erokamano ahinya. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV wantiere kod Dr. Mamo e studio kendo wang'iyo varicose veins mabende gin leche mogajore mabet otudore matin e del mabende nyalo neno nyaka gi wangi ka ineno gi mana e pien dendi. Daktari opimonwa yore ma chandruogni biro godo ong'enye tielo kachiel koda ka lwedo, opimonwa gimomiyo jok mathoro yude, opimonwa gimomiyo thieth bende opimonwa. Daktari, wach mogik miweyowa godo ma kik wiwa wil godo kotenore kod chandruok mar varicose veins en ang'o? Kaweyo wachni adwa wacho ni en tuo mantie, en tuo ma ji mang'eny biro moleo. Ng'eny jowa biro ka gisobedo gi adhola. To mane kuma dwa mule mana matin ni ng'eny jowa man gi adhola kik ibed gi haraka mar mokwongo ni isiko itimo dressing kata isiko iumo adhola ma ok change.
ka isobedo ga dhola mokalo wige 2 dhi e osiptal to kik idhi e osiptal kuma nitie daktari molony e weche mondo ng'iyani ni adhola ni en adhola mar varicose, en adhola mar sukari, en adhola ma leche ma malo e adundo kadhi piny, kose en adhola machal nade. Mar 2, kok kamano kata ka nitie joma timo dressing, kik wabed wan joma thieth kata joma walonye thieth mar pala, kik wabed gi rikni e timo gimiluongo ni grafting adhondegi. Niwach waseyudo joma ng'eny biro koso timnegi grafting e adhondegi, tiyudo ka chandruok koka medore, graft otho. Niwach gima nokelo adhola no ok othiedhi. Gima nwaluongo ni venous problem cha kata gima nwaluongo ni varicose vein cha ok othiedhi. Koro en mana tuo masiko timang'o, masiko medore. Iyudo ni ka nitie mine motimnegi kata grafting diriyo didek ding'wen, pesa tiyo mang'eny, to gimano kelo adhola no ok otimang'o, ok othiedhi. To mogik, niwach jowa kenda wacho ni biro molewo, adwa wuoyo niwach gik mwaneno. Adhola no ok onego bed ni chopo kama koro ing'alo kata itong'o tiendi kata itimo ni amputation. Adwa ng'iso jonenowa gi joma be bro winjowa ni sani wan gi lony e thieth mang'eny ma kibiro chon to tielo kata man ga adhola inyalo thiedhi. Moko chuno ni nyaka ng'ade. Daktari, ka ng'ato dwa neni iyudi kanye e chuny boma ma Kisumo ka? E chuny boma ma Kisumo ka iyuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mano osiptandwa maduong' ma wadendo ni Russia. Mar 2, an gi kara Manyata wakonyore gi jopiny iluongo ni Ahava Medical Center. Ka gidwaro yuda ong'we yamo en 07 1 4 8 1 5 3 2 3. Kigocho tipenjo ni Dr. Mamo to ibiro yudo kony. Wanyalo biro to wayudo konyruok to wakonyi kaka wan oganda. Erokamano daktari, amor mar bedo kodi e studio ni chieng' ma kawuono. Ageno ni chieng' moro kendo kiyudo thuolo tiduogo chakwa goe mbaka kotenore kod chandruoge mag del kata mag thieth mathoro chando jowa. Erokamano Ruth. Mano en Dr. Mamo ne wantiere kod e studio. Wang'eyo varicose veins gin chandruoge ma inyalo geng', gin chandruoge ma inyalo thiedhi, to wach maduong' moloyo nyaka ang' ilok kaka idak mondo iyudie kama inyalo geng'o tigeng'. Joluo bende nogo ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro mar Penj Laktar. Oriti masani.